Jokanyo mochung' ne bero thidhna mayala e kaunti ma Siaya kwayo od bura ma kauntino mondo kas okang' mar kadho chik matiyo gi lowno mathidhna mondo mi omigi thuolo mar dhi mbele gi bero thidhnano ka giseyo od burano kuom ywayo chenro makamano. Jakom margi George Spencer Wambia wacho ni ywaruok makamano oseduoko piny okenge mag dongruok e kinde ma kaunti ma Busia bende ni koda chenro machal kod mano to nosekadho chikno kendo dhi mbele. Gikwayo od bura ma Siaya mondo kas chenro mar kadho parono kaluwore ni deko kode biro medo ywayo chenro mar dongruok ma thidhna mayala. Kinamasi cha Yala ni kikubwa, kiko kwa kaunti mbili, hiyo ni ya Busia na ya Siaya, but tuko na issues mingi pale ndani. Kama saa hii kuna madhara ambayo inafanywa kwa sababu sisi kama wananchi ambao wana reside within Yala Swamp tulikuja hapa na kitu inaitwa land use plan, yule mwelekeo wa kutumia kinamasi cha Yala Swamp. But sasa unapata kama kule Busia hiyo policy document imekuwa passed pending implementation, lakini wamekataa tu kwa maksudi. Koro wakwayo County Assembly ma Siaya mondo okale kaka chik. Kagise kale bang'e wabro kete tich land use plan. Land use plan ni kosekete tich to bang'e be kendo wabro bedo ni ibro luongi ni Ramsar site. Ramsar ni en gino mabro miyo itiyo kod thidhnano ma ji duto modak e alwora kanyo, obed jaket mwandu, obed jogo modak e alwora kanyo, obed kata jogo marito le kaka wan jogo marito le.